Mana kamano nyakoro mga jong okinyi ma chielo ma en chieng' wuok tich tarik 12 ma dwe mar 9 higa mar 2022. Dala chiel kende kata wakwanyo seche to jatend piny Kenya mar abich biro chamo mayanga mar chako tino oganda jo Kenya. Weche thoth kaka pile nyakoro mga jong to maen Kenya maro bang' yiero gi campaigns manyocho chieng' oganda jo Kenya gikone kore kwayo mondo mi odoge tije mar loso piny Kenya ni. Kaka pile ma en kaka wanene chenro mabende kolo kendo funo weche mopogore mamulo ngima oganda jo Kenya. John Diaga kani kaunti ma Kisumu, Fred Ogweno ka wan go studio ka achiel kod bende Eric Oduor mabende biro riwore kodwa mano bang'e nyakoro mga jwang' e yor mbui bro bedo ka wagomba ka weche bura. Fred oyawore kendo machiegni. Oyawore nya Victor amor kuom yudo thuolo kendo mondo mi wabed ka mondo kata doko ni weche sebedo matek mano. Yena mondo amos ni Ramogi duto kamoro amora ma gintie. Yena chiumos makende ne joyengwe misambi kendo oyengwe mikai joyengwe mantiere Kimori. Bende kona ni mondo amigi moso kinyi makende. Erokamano. Erokamano ahinya. Mano ng'isi ni kaka wanene osadre kor gwenge makaluo. Kor gwenge makaluo kamora mora e tie nam, e bwo nam, e wi nam nyaka wi gode. Erokamano ahinya. John Diaga ka en kaunti mano ma Kisumu oyawore kinyiswa ni to Europe ochiewo nade? Erokamano VOJ, Europe ochiewo maber pile ahero kama bete nikech kago wang'a oko ka. Aneno ka nam okwe maber, yiende okwe maber. Kisumu ochiewo maber okinyi ma kawuono. Ok waneno wach moro amora marach. An benda ako mos ne nyikwa Ramogi duto wamosore ni kata obedo ni piny tek manade to wantie nyaka wadhi nyime kod ngima. Erokamano. Erokamano ahinya. Mana ka wachako kod John Diaga kinyiswa ni to ang'e ni sebedo kiluwo gik moko mang'eny maber ni gi marach ni. Erokamano Victor, aparo ni achak gi marach kawuono. Nitiere gimosebedo ka chanda juma mane watieko ni e gwenge ma Komonge, Kajulu, nyo wasebedo kod tabu mar jogo bende machodho kuoyo. Waseyudo ni kuoyo michodho e tie aora ketho aluora mar aora wa makanyo. Kendo kuro watemo mondo waneni to ere kaka wanyalo timo gimiluongo ni reclamation mondo puothe kata lo manie tie aora e gwengego ok kethre. Mar ariyo en ni e gwengegi be ma Kisumu kamoro ni Rarieda kolo e Manyata ka ne wayudo ka tabu achiel mar chodho kuoyo ni bende chando gi ahinya kendo osechamo lo. Chando nyaka skul man machiegni kanyo, jok modak machiegni kanyo. Iyudo ka ikunyo kuoyo, in malo, in e puothi to kare buolo to ikunye kuoyo odong' bugo. En wach ma ok ber ahinya kendo aparo nyaka koro wayaw pacho kaka wadwa timo. Maber manyalo wacho kata obedo ni nobiro gi kuyo matin en nyaparo juma mokalo kane wan ka ne wawacho ni doho dhi lendo to kako lendi wakawe kako biro no. Nya neno ka oganda wa okawe kaka nobiro kata nobiro gi buok kamano to onge ng'ama nogolo tulo kata chiel. Aparo ni en puoch gi pak ne joganda ma kaluo ka duto kata obedo ne duoko ne okomorowa to ne wachung' mana motegno to wawacho ni onge wach ngima nyaka dhi mbele. Erokamano. Erokamano ahinya. Erokamano Fred. Erokamano ahinya Victor. Wachak gima ne okomora weche wach jago mane otero jaode e kar thieth mar Mama Lucy e juma mokalo kaeto jaode bang' Nyasaye okonyo monyuolo nyithindo 2 marude. Kaeto bedo ni jo thieth kata jogo mochung' ne weche mag thieth ne oweyo mamani ma rembo chwer mang'eny kabisa kendo kisomo wach siganda Omondi ma en jaode ni ma giko ni miyo ni otho kata owito ngimane moweyo nyithindo 2 matindo makoka jaduong' ni kata Omondi dwa thagore godo to ne mae en nikech jogo manonego bed ni rango ngimane iluongogi kendo jalni luongogi e seche manyalo loyo seche 10 magiko ni mama ni owito ngimane kendo weyo nyithindo matindo. Mae en wach mane okomora to kendo en wach mabende timore osiptende mathoth. Enana ni mae en achiel kuom cases makoro ne owuok ayanga. Koro miyo mae en gima ne okomora kata matine ke chutho dine lakteche mantiere osiptal mar Mama Lucy rangi ngima mama ni yo makare mama ni dine ok owito ngimane.
koro miyo mano wach ma nomako chunya kabisa. En wach mane nitiere oboke manyoro bende en wach mose suo salanda pacho ka omiyo aparo ni jogo ma nitiere ute thieth ka ging'ado ni mondo mi gikony jopiny to gitine jopiny yo makare. Wach ma omora kata obedo ni ne ok obedo maber ahinya kamano kanche ne warito ng'eto mar Supreme Court ni wabedo gi kwe pacho ka nyaka sani kendo onge jogo ma owito ngimagi kata doko ni pek mar chuny obedo kamano to jowa obedo gi horuok nikech wang'eyo gima ne otimore. Koro dino obedo marach ka gini omawago kata gini okwayude to kendo wachak wabedo gi hinyruok ka koro sani waiko jowa kaka osebedo e yiero mokalo. Koro miyo bedo ni wabedo gi horuok no bedo ni kwe nitiere kata pek nitiere chuny kamano lakini chunje biro mana chango mos. Ero kamano nyam. John Riaga kapok wa donje chuny wach hie e paw fuambo gi keyo ka ne waneno bet ka gima ne ji setore. Ute mag fuambo ne bolo ngeche moko mane neno ni ne geto yawo moko e kinde makoro warito sith ayanga mar President elect William Samoei Arap Ruto. Ang'eyo ni ute mag fuambo osebed ka iluonge nyinge mopogore osebed ka weche osebedo mang'eny mokalo kaka yiero no obedo ni ang'eni ni luwo kaka weche ji ne twerore mbui ka. Inyalo wacho ang'o? No Victor, weche gi ne ngeche no chuo ka chieng mitandao kaka ute mag fuambo duokore gingerore koni gi koni to ma aparo ni japiny onego ng'e ni gigi nowuok kanye. Iyudo ka maluwore gi chenro makiny timore mar sidho ayanga William Ruto kaka president gi gik miluongo ni rights mag nyiso jopiny gik makiny biro timore Kasarani. Omiyo ne waneno ka ute fuambo gore gi ngeche koni gi koni weche mang'eny ahinya. To gima duong' manyalo wacho Victor en ni bedo ni lwasi mar fuambo marwa mar Kenya ka osea mabor, wase dongruok osebedo kendo waseneno gik mabeyo wasewuok kuonde maricho mane wantie kendo sani lwasi mar fuambo en gima oyawore ayanga. Gima duong' manyaka wang'e en ni gino mamiyo od fuambo ma achiel pogore gi nyawadgi. Namba achiel en ni jogo ka en gazet to jomage masomo gazetno, ka en radio to jomage mawinji, to ka en tipo kaka Ramogi TV kamani be un gi jogo matimo ang'owa maneno. Namba ariyo nitie gini biro gi gimiluongo ni content maru, un gi programs machalo nade. Clarity be inyalo neu mayot koso ka yawo TV to mchele ema neno, koso ka yawo TV to aneno picha taduga winjo wach bang' seche mokalo bathe kanyo. Alafu une platform mane inyalo yudu ma kanye koso nyaka dhi ayaw gik matindo biro mang'eny koso anyalo yudo mopogore. Koro gigi bende nyaka wang'e kech wanyalo bed ang'eyo ni ute fuambo ne gore ngero koni gi koni kaluwore gi tich makiny biro betie to nyaka wadog chien mondo mi wang'e. Mar ariyo Victor en ni nyaka wati kanyakla wan kaka owete gi nyimine ute mag fuambo. Kawuono ibiro yudo ka ng'ato ni koni to kiny ng'ato ni koni. Koro miyo kik josiasa donje kindwa kaka ute fuambo mondo nyiswa ni ng'ane rach to ng'ane ber. Wang'eyo kaka wadak, wan joot achiel, wang'eyo kaka wadak pile, wang'eyo kaka watimo sigandwa ne pile. Omiyo kik ng'ato donje kindwa kaka waneno ka dwa bedeni. Ka diporo ni nitiere gimoro moyawore ni kaka od fuambo ma achiel mi iyudo gibiluongo ni competitive advantage. Iyudo kitele no jowete ni matin. To kik ibed gi ng'ai nikech kiny ibodo ka nyawadu cha bendo oting' malo e yo machielo. Koro wach maduong' en ni mondo wati kanyakla, gigi biro medo betie ka nitie ng'ato madwaro mondo odong mayomb jawadgi titime e yo maber. Uloso programs ubedo mamit, kuonge thapki to umbu kelo mana thapki gik makamago mondo iwacho ni pako bedo maber. Iwacho ni ji lore mak maning'e ni kuku mar wacho ni jachwal mach to en ng'a gini ok ne nono John Riaga. Mach no ichwale nitie kama ichwake mach ni donge
Imagine ichwake. Emomi awacho ni kaber to ka wasefwenyo ni nitie ng'at machwako mach to waduogo to walwaro toke kocha to wacho ing'eni wasebedo kwatiyo kanyakla nikech Victor asedhi nyaka nyasi mitime live transmission tiyudo ka ng'at achiel emochwoyo the main line to jomoko kawo kuome kiny kidhi kamachielo tiyudo ka od fwambo machielo ni emochwoyo the main line to feed jok mamoko mae e kaka onego bed ni wadak kech ka ng'ato chwalo mach to gimarach ni onyalo end up ni opogowa ma wabedo jo wasigu ng'ato ka ng'ato to ok en tich maber bedo wasigu e migawo mar fwambo gi keyone. Erokamano ahinya. Ang'eni ni luwo wechegi duto achakruok nyaka giko pod aneno ka pod ajimba kawuono gokinyi. John luoro mabor. John gima ni kae en ni wang'eyo ni ute mag fwambo e sama ne wabedo gi yiero ni ncha ntiere kaka negi rango yiero mamae ok en gima timore Kenya kae kende. Ute mag fwambo samoro nyalo set agenda kata ginyalo ng'iyo kuma ginyalo tenore, mano en ratiro margi. Koro ncha ntiere paro moko yiero mancha ntiere candidate mancha wan godo ariyo madongo gi nitiere kaka ute mag fwambo ncha ni neno ni nonindo nyakonchiel. Koro magi gin gik ma kaka winje wacho ntiere ng'ama chwalo wachni kata ntiere ng'ama chwako wachni en ratiro mag ute mag fwambo. To waya kuonga wach ni ute mag fwambo ya mabor ka waparo ndalo mane mosenindo ker machon Daniel Toroitich arap Moi, ndalo mane ute mag fwambo ne onge kod ratiro mag pacho ka mani yudo ka news ka nochako to ne inyalo luonga mtukufu rais kata mana seche kata mana dakika moko 10 ene moyawo weche manyien to ene mutieko mabende gima kero wacho ni ilando mane gimi bilandi ka kero wacho no gweno ok bira mogika to ok bi emomiyo king'iyo kochakore gi Citizen Radio makoro duogo yawo gigi makoro yawo freedom mag ute mag fwambo waya mabor kendo ok wanyal dok kanyo. Koro omiyo gik mane temo liekorego en paro mar temo duoko wa kuma ne waaye. Kawuono ntiere freedom maka ntiere gimiluongo ni public interest. Koro public interest ni ema miyo od fwambo kata Ramogi gi TV mamoko gi Kenya ka radio station oro jo fwambo magi kama wach timore mok inyal geng'ogi ni wacho ni we od fwamba chiele modhi kae to pogo negi mano kama no se ai chon. We wach ni gima timore Kenya kae ni notimore bang' kane oyier Trump piny Amerika kocha kaka ker. Ute mag fwambo ne bet one oko ohero policies mag Trump ahinya kendo no chomo gi tir to ute mag fwambo kata jo fwambo ok chom tir. Jo fwambo ok chom tir kata ute mag fwambo ni neno ka Trump notemo kendo gore gi ute mag fwambo makipenje penjo to winjo ko yenyo ma ng'at moduoke penjo to wachacha ni penjo wipenjo no penjo mofuo kabisa to waneno kae kane jodok yiero mar ariyo to nja ne Trump olwar nekech ute mag fwambo noriwore wang' achiel nekech ute mag fwambo kinde duto gima onego bed ni jogo mabiro kata jogo makoro kawo telo sani kata kanyocha ute mag fwambo samoro ne ok osiri lwedo to mana kaka iwacho ni koro ker mabiro manyien kata sirkal mabiro manyien en sirkand Kenya mangima koro en sirkal nyaka mag ute mag fwambo gite koro luasi mar bedo koda ratiro mar chiwo wach ne jo Kenya en gima onego bed ni bedo thuolo. Koro miyo magi to nyalo bedo ranyisi mar gik mwabiro neno mbele kacha mana kaka iwacho no odiochieng' maber chakore okinyi chieng' ma koth chwe bende kichiewo gokinyi tinyalo neno ka samoro polo dudo kata polo juol tibiro ng'e ni koth chwe. Gima chielo ma bende ber en ni ute mag fwambo kaka John wacho wuok gi gima waluongo ni content gima miyo ng'ato kawo TV mare kaeto kawo remote mare to keto Ramogi moneno to eyo TV machielo en gima Ramogi miye en content. Koro kata idhi wacho ni od fwambo ing'eni sama ng'ato bede ode gi remote ok ibi chike ni ine ode nadwa mana ni mondi ne manama kata idhi kawo content kuno ng'ano nyalo loro TV ne to kawuono bende wan gi social media kata mbui ma samoro ng'at man kono okawo gino keto mane TV ne to neno kawuono ji mang'eny by the time ng'ato duogo e ot odhiambo yudo ka samoro ji no oseng'e gik madhi nyime te omiyo ok wanyal dok chien kuma ne wantiere e higa ma 90 gi wiye ka ng'at maparo kamano aparo ni paro modeko erokamano wa mabor nde to kaka sebedo ka pimo ne oganda jo Kanyanam ni gigi no kobiro e yo mayot yawuoyi moko gi nyiwa moko no chwero luya moko kuom gi no chiore e yor ngima gi giwegi
Mumi wachopo kama koro wachope ni. Makwani katiba makoro wangoni. Mabende president elect. They say though, ayanga ni enkaka jatend piny marito piny. Obro luoro dwaro mar katiba mar piny Kenya. Nikech article 33 to ahinya 34. Makoro yangonwa thuolo gi ratiro ma ute mag fwambo nigo e weche mag dongruok mar piny. Karo bende wantie kod chike moko nyabuoye kanyo mabende teno tijewa wan gi geno ne lwasi dhi bedo lwasi mopie mondo wan watim tijwa. To adieri mar wacha Kwar Mgajwang' en kit chenro moloso be gin chenro mamulo ngima japiny mapile ka pile. Abro wegi kanyo japiny inime ibro bedo jang'ad bura e doho mar wang' jopiny. Kata kamano gwere to dhi Kwar Mgajwang' kaka jomoko osebedo kawacho kinde ka kinde. Mopogore kod mano Kwar Mgajwang' ang'e ni jowetewa nowacho kacha ni oganda Luo nyo nitie kod geno jomokalo chieng' ka bende Supreme Court gikone kor ne ong'ado ni yiero manotim kod duol mar IBC yiero notimore e yo mowinjore kendo onge chochni moro amora mane ginyalo ng'ado oko lendo mane IBC nolando godo Migosi William Ruto kaka jaloch kendo kiny ochamo muma. Governor Masia County James Orengo wacho ni kato bedo ni gin kaka jo-Azimio gichiwo luor ni ng'eto makamano to giyiere kod weche moko mane doho ne ong'ado. Achiel kuomgi en kit dhok ma bende Supreme Court ne onyanyo e lela chieng' ono mane golo ng'eto margi mogik. Mopogore kod mano, mjumbe mar Rieda Dr. Otiende Omolo bende wacho ni nitie jomoko ma kamoro ne ok otimo tich mowinjore mano miyo lal makamano no neno. Mae kaka noloso nyoro. Dr. Guru moro to nyaka wawachi. Nitiere jomoko manokete kete jakom gi miriambo. Kapok ji odhi e yiero, nyaka samitimo yiero, in ing'e ni wan kodi gorengo, nitie gik manwa wacho koda ka wan Bomas. Giwuonda jakom nyaka dakika mogik. Okuodo ka to koro nyaka wuogi. Gima ber en ni nwaloso pend chik makelonwa pesa. Makata gikwalowa kucho to pesa wa Masia to biro e lwet James Orengo. Emomiyo Jim gi William wan koro genowa koro ni mana kuombu Siaya ka. Kae ma koro nyaka watiye maber. After Maraga, we'll have judges that can stand up in honor and with respect to the people of this land. And I'll repeat it and repeat it and repeat it wherever I go. Chief Justice Kome, you have brought shame to the judiciary by rendering a judgment that in the eyes of the people, the ordinary people of this land who fought for you, to make sure that a Chief Justice can have independence, you have brought shame to the people of the Republic of Kenya. Chunyi wach Nyakwar Mogene wach mowach kod jaod bura ma Rarieda wakili Otiende Omolo mabende wacho nitiere okuodo moko ma osebedo ka oteno jakom kendo bang' ka gisedhodho remo to koro giwe kodong' nono ka oteno kod weche mag yiero manyo kalo gi. John Riaga gi Fred gin weche mapek bire kinde ma oganda Luo thothge nyogi ni ne ok obiro ne gima ber mokalo. Makmani Mheshimiwa ok oluongo nying ng'ata ng'ata. John, be magi gin kinde mowinjore koso chango adhola adiri nyaka koro wachi? Victor, nitiere wach broma wachorega ka Luo ka ni liero e kod Raila. Osebet kotimore e yiero moro amora mwadhiye, nitiere jok mawuok ga iwachoga ni nitie ng'ane gi ng'ane kata jo siasa maka giliero e kod Raila mondo gichop godo dwachgi mar kisiasa. Adiera makende en ni en adieri ni nitiere jogo mosebedo katiyo kod nying mar Raila Amolo Odinga mondo giyud godo gima gidwaro. To kiwinjo kaka Otiende Amolo wuoyo, ng'at machielo bende mano wuoyo kanyo en Atandi, ne giwacho kendo naneno ka giwuoyo gi emotions ahinya kendo ni gin gi lit. Gima wuoro en ni wach ni owuok modeko matin. Ng'eni Raila osebedo ka chung' kinde mang'eny to osebedo ka makaka ne wacho cha ni gini pusre e lwete
at the last minute kendo sama ji paro samoro ni wang'ni to gini wayude kendo wadhi yude mayom to pusore e lwete. Tiende ni kinde gi te nitiere josiasa mosebedo ka liero e kod Raila to ok gidich golemo maduong' ma Raila osebedo ka manyo mondo mi obed jatend piny Kenya, nikech osefwenyore ni kichung' language ma gitiyo godo piny ka ni wan wadhi konyo Raila lweny malo. Nyocha wawacho ka juma mokalo ni jogo mawacho ni gidhi konyo Raila lweny malo ka gisedhi ma gidonje bunge nosetim swearing in kendo sani gisechako tich, governors nosechamo muma kendo sani gisechako tich. Ng'at ma wicho wil godo iluongo ni Raila Amolo Odinga mane ok oyudo lemo mano timore nade mano odwaro. Omiyo gik ma otiende gi ni wachogo en adieri. Gimonego timre en ni kisna winjo language moro na atandi otiyo godo kanyo ni ODM nyaka koro tim gimiluongo ni self reflection. Sama itimo self reflection tipenjori ni ya agora piny kanye, ang'o momiyo nagora piny, debed ni nitiere forces moko, debed ni nakiera kata bed ni nitie ng'ato manonaga manomiyo agora piny. Magi gik manyaka ing'i kata iduogi penjori ni koro kadhi mbele adwa chung' kama gora piny ni adwa chung' nang'o. Anyalo bet ni atur manyaka chunga kosa anyalo chukora na wuon machungi machaka wuoth achak wuoth motegno to kase chung' ta adwa dhi kanye. Pod ada wuotho e ndara mana akier samoro ne en chuodho mano okiera magora piny, adwa dhi nyime gi wuoth e yoni kosa adwa loko route. Magi gik manyaka koro ODM tim sama iluongo ni self reflection. To Victor, sama ng'ato timo self reflection samoro ok gin gik manyalo mori timo. Kuom ranyisi nyalo bet ni ng'ame wuotho bathi emoduodi migori piny. Kisechung' michaki chung' e tiendi to ng'ame wuotho bathi ni koro ok ochako wuoth bathi, inyise ni koro in gimitim tel mbele kata idong' chien kata iluw yo machielo. Nikech aseyudo ni kawuotho kodi tanyalo chak atimora nade, anyalo chak agora piny. Omiyo en adier gin weche ma nitie jok moko mosebedo ka wacho to kech ok nyalo winjgi. Ok bi thuolo mondo mi iting' duoni. Nawinjo kata ndi wacho ni nyaka koro duonde moko mosebet kithiro kiyomo ni da wacho gimoro e ODM tikweri ni no kinyal wuoyo, kiyomo ni dwa chiwo paro motinyisi ni pachino ok kony, jogo be nyaka koro winji. Nyaka koro wachin to isebet kitemo wacho gimore patika awach ni kuom ranyisi kaka watimo nomination wachane pachicha mondo koro wawinji maber. Magi matimore e sama itimo self reflection. To an gi luoro ni samoro self reflection ni ok nyal timore maber nikech kata bang' Supreme Court ka noselendo nosetim swearing in, sani gima koro wang'iyo en swearing in mar MCAs. To nitiere lweny manosenyiedhore ka luwo ka Victor. Iyudo ka party mar ODM nigi candidate mar speaker mar county assembly kendo giwuok oko to giwacho ayanga ni wan ng'ane ma wadwaro. Iyudo ka samoro governor bende nigi ng'ate ma odwaro, tiyudo ka MCAs manoyier bende nigi ng'atgi ma gifeel ni ng'ani ma kobet speaker to wanyalo tiyo godo maber. Wechegi nosenyiedhore oko kendo nosechako wuok kendo pogruok nosebede county ni ma wantie ma Kisumu. Gipacha taparo ni ma kuom ranyisi manyiso ni pok wachako timo gimiluongo ni self reflection. Samoro kech kamae kako osebet kotimore kinde ka kinde. Dipo ni kawaweyo MCAs otigi wigi kaka jomoyier gi jokura to dhi to bedo ni an kaka MCA ma kama aneno ni kayiero ng'ane kaka speaker mar assembly marwa to wanyalo tiyo maber. Omiyo wach moa ni party secretary general owacho kata governor owacho ni ng'ama kama ema nyaka bed speaker, anadagi kaka MCA. Samoro wanyalo wacho ni kawaweyo jo party, ang'eyo ni nitiere democracy, nitiere bende guided democracy michiko e yo machielo. To wanyalo penjore ni to kamae kako osebet kinde ka kinde to wasebedo ka wakier. Donge wanyalo yawo lwasi mondo wawach ni keluru pachogo mondo un bende uwinji. Kuparo ni kamae manyalo tiyo moloyo kako osebedo ka tiyo, umbe keluru maruno mondo mi wawinji. To sama itimo katieko Victor, sama itimo self reflection nyaka ibed gi
wich teko moro nyaka bedi kachiwo ranyisi ni kane jabathi emonagi milwar to nyaka ibed gi wich teko mar riembe ni koro many yoi party nyaka yiene wich teko moro mondo bedie joma nyalo wacho ni wawinjo gimi wacho no to wadagi timiyo gi thuolo ni kudagi to timane uru kaka wacho no mondo wang'iyane ka pogruok dhi betie. Erokamano ahinya. Non-ruok, self-reflection, kaka mjumbe ma Lego Usonga nyowacho e nyasi achielno mane gidhi yuoro e nyasi mar konyo Mheshimiwa Lisha Odhiambo. Okuodo moluoro jakom. Ni okuodo gi ok gidwa winjo duol mag jomoko kata duond jomoko. Ithiro gi athira. Donge do wacho chondi no konyo kama duong'. Koso owacha oche seche mowinjore. To negi fwenyo no kuodo gi ni e ODM kaka ne ki jakom karang'o. Bang' duoko mar yiero koso kapok ji nodhi e yiero. Victor, aparo ni imaya wechega. Nikech imaya wechega koro we maya wechega. Magi weche madwa na wachi. Mokwongo wakungo wapenjere ni to gima tandi gotiende Amolo wacho konyo wagang'o. William Ruto kinya chamo muma kom ker no sebayowa koro wakungo wapenjore ni to weche makoro giwacho gi konyo wagang'o sani. Kaito mar ariyo wachako waduogo wapenjore niya weche gi nja ne gifwenyo karang'o. Ne gifwenyo ni nitiere okuodo moluoro Raila karang'o nekech wan gi jo Kenya mathoth wasebedo ka wawacho weche gi ok mana Ramogi TV ka kende to gin gik mancha ji wacho ni od bura mar ODM tuo. Od bura mar ODM tuo. To magi tuo mancha ok giyie ni nitiere kochakore magi ninja no chakore gi weche mag nominations. Koro miyo samoro gin magi wuoyo ni diponi gin bende gin okuodo. Diponi gin bende gin okuodo nikech adwa ni wabed mondo mi wakony jopiny sani man gi pek mar chuny nyaka wawach adier. To wach adier ni ema biro konyowa nikech samoro nyaka gin magi wacho ni nitiere okuodo moluoro migosi Raila ni gin be ginyalo bedo ni gin okuodo nikech kama nja choch ni ochako bede ne ochakore gi weche mag nominations. Koro kamoro Raila gitiyo godo mondo gikala aora. Ka gisekala aora kuka koro gisiemo ni neno nitiere okuodo moko ma bende odong' to samoro gimbe gin gi mbala mar okuodo. Koro miyo sani onge ng'at manyalo siemo wadgi giduto kaka ot mar ODM no dwaro dwaro gima iluongo ni fumigation kaka nyocha ne igoyo yath kinde mancha midusi mar corona nitiere cha. Koro miyo en tuo momako jogi te nyaka gin bende gin part of okuodo gi. Ang'o momiyo wacho kamano? Sama nyocha ne miyo gi direct ticket ma samoro nyocha no miyo voter turnout odwa bedo ma ok odhi malainya kaluo. Nyocha ne gikawo. Ne ok ginyiso jakom ineno direct ticket mimiyo wani. Wewe wadhi ir jopiny. Jopiny odhi othegwa. Koro ok nyal bedo maber katimoreni to katimorene nyawadu to bedo ni marach. Tuo mantiere ka en ni jogi te ka gitimo self reflection mo wacho ni to nitiere ji mang'eny mano mess up gini. Nikech king'iyo kata mana wach mar agent makoro ineno kiwuoye mano okuodo wiwa nyaka Supreme Court kiwacho ni jowancha onge gi agents kuonde gi. Ma en wach mosewuoye ahinya Victor Ramogi ka. To en wach machak luorore duoga. Wach maluorore duoga. Nyocha ne gin kanye sama ne gifwenyo ni ODM cha onge agents to ne giling' nade manyaka Supreme Court koro duogo kelo chiwo duoko mare koka giwuoye. To ma en gima notimore 2013 en gima otimore 2017. Gima timore ni kantiere makosa to nego beni jilan kata ji puonjore gi makosa mokadho. Tinwang'o ka gin gik ma itimo kinde ka kinde. Victor, wabunge gi onge lit ma gin godo. Joma nigi lit kaluwore gi yiero manotimore gin ji ariyo kende. En japiny mano oketo geno mare kuom tend Raila Amolo Odinga ma waserito kuom thuolo malach to ng'at mar ariyo en Raila Amolo Odinga. Kende. Wabunge gi ka dwe rumo ni do gichako chamo sara. Gin be gin jopiny gigo kura. Gigo kura to ng'eni ka dwe rumo ng'ama onge osara machamo en Raila Amolo Odinga to gi jopiny. Jogi sani gin gi bodyguard ma gin godo. Jogi sani gibiro bede e committees mopogore kinyi neno ka gidhi e benchmark iluongo ni benchmarking kuonde mopogore. Koro gin gionge lit ma samoro jopiny nego cha. Nikech
dincha gin gilit ni to dincha gik ma giwacho gidina giwacho ne migosi Raila Odinga chon kaka wasebet ka wawacho gi ni baba kama ka ok waneno to ok bi timore maber ne wan Bomas kata Victor muabetie kendo nwaneno ka samoro ntiere gik moko ma ok dhi maber to iwacho gania samoro wanyalo laumu migosi Uhuru Kenyatta tiwacho ni segweno tiseogwang joluo nogo ngero moro ni ng'at motero min miruka ok chulo osuru tiende ni katelo ni e dalau gima nche ne Uhuru timo ni kinyalo bedo ni pado ng'ato koni to en ong'iyo kocha koro bilo ok chandi ahinya emomiyo ineno ka kata le dama ka nowuok oko mineno ka ngumo dirore kacha to wang'eyo ni gik moko ne dhi timore koro en nomiyo gi thuolo ni un bende timuru gima unyalo timo aparo ni ng'ama riek temo winjo gima awachono koro miyo mondo mi giwuog oko sani eka ginyisowa gini onge gima wakonyo gin gi ling thi gichamo sara wang'i kaka weche mag devolution nyalo konyo jopiny. Erokamano. John Riaga, weche gi tek ndi igni 77 ma jakom osebedo ka odago e bwo piny ka ma ne en thuolo mare mar abich mar temo hape komni to gini ka ger kiragi ochako pasore e lwete ipani no kang mane ma onego go koro kaka japiny kaka jago kura kaka jafwambo gi keyo kaka ng'at mung'eyo kendo luwo weche mag siasa mar Kenya ka. Erokamano Victor, aparo ni kwadoke e wach mane atandi wacho mar reflection cha kech en gimo chuno kama koro wantie party mar ODM nyaka tim reflection, jo Azimio nyaka tim reflection, Raila Amolo Odinga nyaka tim reflection sama koro chope ni anto gi pacha dine obedo na maber ang'eyo ni siasa ok goyo riti siasa chalo ba joma dhi e ba wacho ga ni koro miti wuok oko dhi to de nyalo bedo maber gi pacha de Raila Odinga nyalo wuoyo gi jopiny to onyisgi mana kaka ondike book maber kaka ondik ni I have finished my race asetieko wuodha asewuotho maber koro kama Kenya chope ni adwa we Kenya e lwet joma ne omi telo mar Kenya to aparo ni gima kama ka nyalo timore to nyalo keto lwasi maber mar dongruok mar oganda ma Kaluo nyalo wacho ni koro Raila koro kao iluongo ni back seat kato koro ji neno ni koro ji dwa dongore nade wach maduong' mantie masani iwacho kata Kaluo ka ang'enu sewinjo en ni wadwa were gi siasa ma migo malo kuno to waduoge county ka niwinjo kata kotiende Amolo wache kacha konyiso rengo ni wan koro un gi jalup mar William Oduol une ma koro wang'iyo kaka oganda wanyalo kecho osebedo a struggle osebedo wuoth ma iye tek jowa osetho jowa osechamo tear gas jowa osemaki mang'eny mana nikech wuoth ma watemo mondo achiel kuomwa mondo bede jatend piny Kenya to opusore kaka no opusore to ma no bede malit ahinya nikech ne waneno ni mae mane thuolo maberie mogik to nikech chak osepukore ok wanyal jo chak nyaka wadog chien to wang'e ni koro wada wuotho nang'o ka wadhi mbele anawacho kata ni kik wachak watim ni king'iyo kata wach mar nengo mar ngima kata cost of living ni odhi malo gik moko tamo wang'wa kik watim maandamano Nairobi wabi watim maandamano Kisumu kata wanyis Professor Nyong'o ni kaka wawacho ga ni ng'ane must go wabi watim mane gweng kata wach ni ng'ane gi ng'ane must go kanitiere chiro maonge tisolo osuru e kanyo jochiro no wuogo oko to wacho ni ok wasol osuru nyaka gernwa aparo ni ber ka walal e mbaka masani goyo walal e national politics mondo duog to wang'i ka ni devolution to nyalo tiyo nwa nade. Erokamano. Kapok aweyi John Riaga ineno kata mana jakom mar Azimio Council ma jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta embe odhi e rutaya koro king'iyo kaka weche chalo ma dhi bedo thuolo mokwongo ma familia margi onge ng'ata achiel kata e National Assembly gi Senate ka mawuok e familia maduong' mar joka Kenyatta ni ma nyalo bedo buk maduong' ahinya ne familia mogure mise mar siasa. En adier ni kane narrative mar Hasla ni obiro
tinyalo paro ni gibiro gi weche moko ni gidwa tieko ni luongo ni dynasty to nitiere anyuola moko siasa mar jokaruodhi negi wuok oko ayanga ni gidwa tieko negi wacho ni anyuola mar joka Odinga en dynasty, anyuola mar joka Moi en dynasty, anyuola mar joka Kenyatta en adieri ni anyuola mar joka Odinga pod nigi ji, Oburu nitie, Ruth Odinga bende nitie. Anyuola mar joka Kenyatta aparo ni ne gin gi nomination achiel mano odwaro ahinya en anyuola mar joka Moi kech koro gionge duol moro amora e pap mar siasa. To Victor, gima datemo wacho wachno katieko en ni dynasty kiwache kaka iwinjo ka jogi wache ok obi gi siasa kende kaka wang'e Kenya ka jogi biro nyaka e weche mag ohala en gimonywando siasa ka achiel kod ohala koro iyudo ka bade mar siasa nyalo bet ni nitiere ng'ikruok matin gi siasa manogore ni kendo ji ne nyalo bet ni ohinyore to bade mar ohala tiyudo ka pod gichung' motegno koro pod gibro bet ka nikech ohala tiende ni economy kata uchumi mar piny pod gintie kendo ibro yudo ka biashara magitimo ohala magitimo pod nigi contribution maduong' to king'iyo biashara kata king'iyo ohala gi siasa to kelo gimiluongo ni power kod pesa koro ka pod bade mar ohala pod ochung' to tiende ni pesa pod nitie bade mar siasa kogore piny to teko kata political power cha ema nyalo bedo ni nyalo bedo mandhem matin to king'iyo gigi te tiyudo ka gin gi contribution maduong' koro jogi pod nitie. Erokamano ahinya. Fred, chal ka gima rieko mane jo Hassan nobiro go nen mar tieko siasa mar jokaruodhi kaka ne gikete ndalo cha nobedo wach malich mokalo to king'iyo kaka koro sane kore goye nyalo bedo ni agenda margi mokwongo mar tieko siasa mar jokaruodhi ni gi faulu e yo moro amora. Nyalo bedo ni gifaulu to gifaulu kuom thuolo machuok. Nyalo bedo ni gifaulu ni nyalo bedo ni kuom sani to gifaulu, lakini kaka pile wang'eyo ni weche mag siasa en gima lokore. Kaka jasiasa dhie nindo kawuono gi kaka kinyo chiew opogore. Ponono inyalo pokichiew tichaki yudo ka tiendgi mane gibeto gi oloth. Nekech jokaruodhi gimakore ga mapek. Kendo iyudo ni kata mana jok manodonje mar joka Aslas gi ibiro ka jo siasa king'iyo gi maber to ntiere kama gidhi girome to kema kama tiendgi dhi rade. Koro oko kae gima waneno to wanyalo neno ni jogi gwere kendo tiekgi to nyaka sirikal mabiro ni ibiro yudo emomiyo onyiso ga jopiny ni kikiket siasa chunyi ahinya. Ibiro yudo ka bang' higa achiel kata bang' higa ariyo jogi emochako biro. Onge ng'ama nong'eyo ni migosi Raila Odinga ne nyalo tiyo kanyakla gi migosi Uhuru Kenyatta. Ne onge ng'ama ong'eyo kamano. Koro miyo jokaruodhi gi seche moko ginimoga gichalo ng'ama go abal monimo to bang'e wiye chak duogo. Koro ok apar ni girumo ahinya nikech tiendgi lach, tiendgi odhi matut. Koro miyo siasa mabende onego bed ni wagoyo ok en siasa mar temo tieko ng'ato. Nikech gima duong' monego bed wang'iyo to benefit mag-gi gin mage. Gima duong' ma nyaka wagone migosi Raila Odinga erokamano, Victor, ng'ata obed ni en joma nyaka luo kamoro amora ni Raila okonyowa mathoth. Okonyowa nikech wach devolution. Dine devolution onge ne ok wang'eyo kama ne wadhi chung'e nikech ne en gima nyaka ni idhigo chongi ne ker moyier masani milame kendo ipake eka ne dongruok nyalo dhi koru. Lakini kaluwore gi katiba ma wantiere ma migosi Raila Odinga kod lange okedo ne makoro wenwa katiba mokelo gimiluongo ni checks and balances. Gima nyaka jopiny ng'e ni kata ker bi machalo nade to onge mbi mathoth machalo kaka ker mano okalo mano ubiro chien kacha. Ncha ni neno kata sirikand Uhuru ni ncha samatin ka gigore gi doho nikech kotemo no dhi to checks mag balances mane katiba ka goye chak duoga iye. Kotemo no dwa wuok oko matin to checks ka chak goye duoga iye. Koro kochako medore gi devolution mae en gima duong' ma migosi Raila Odinga oweyonwa ma kaka koro watiyo kode e gima koro lich. Koro miyo kata doko ni jokaruodhi go ondawi gi matin
to chalo mana dhiang' samoro ne dhi chamo bando to onda wigi ahinya joka moi to dwa rudho ahinya joka ker machon rudhore kodi kabisa nikech ing'eni ne giae holo mar okak giduto te to gima nyaka ing'e ni siasa en gima bedo ga influence kod omenda koro bedo ni jogi nigo omenda Victor migi mana thuolo matin tibiro neno ka wigi kendo chako wuok koro gima chielo madwa medo kendo Victor aneno ka migosi Orengo chako maber kabisa mise mochako keto en mar temo ng'iyo ni jogo mantiere county ma Siaya bende gin jogo monego bed ni tie county procurement timore nade kech gima koro wadongo manyalo konyowa kende en wach mar county manyocha migosi Raila Odinga okedo matek mokelo nitiere penjo mi penjo ni to migosi Raila Odinga koro nego kaw yweyo jaduong' onego kaw yweyo koso atwa mane monego bed nokaw kinde duto je siasa maber ok kata mana ja siasa kende to kidwaro make decision kata idwa timo gimoro to ok itim sama iyo wang' kata sama ichwanyori gi ng'ato ok inyal timo decisions maber sani kodwa ng'ado gimo nyalo timo sani nikech wach ni pod liet ogoji te gi buok en tieno nego kaw yweyo bang 2013 ne waneno ka nowuok modhi e pinje mag maloka moyweyo chiegni dweche adek eka ne oduogo to neno ka ne odonjo Uhuru Park kacha kama ne wantiere gi baba while you are away inyalo paro koro en thuolo monego okaw thuolo matin mondo tim reflections nikech ka ne onyalo telo nwa kuom higni 5 to tiende ni kare pod en gi teko donge no dwaro mondo migosi Raila Odinga otel kuom higa 5 mabiro tieni pod en gi teko koro paro ni kikawo kata itimo decision moro amora sama in gi mirima kata sama ichwanyori inyalo timo decision ma ok ni kare onego okaw thuolo moro matin jaduong' oywe mondi ma weche mang'eny migoego koni gi oywe mondi matin kata dweche moko 2-3 ogone dende mos mondi kotimo reflection en bende ekobiro ng'iyo ni to okang' mane monyalo timo nikech mano biro kawo okang' ma kamano kata the next step ka en bende osetimo reflection kendo onono maber mong'iyo to ere gima nyalo konye gi kama odhi betie mana kaka ker masani bende nyaka kwe wiye matin e ker mawuok kose kwe wiye teka obiro neno ni okang' monego beno kawo machielo en okang' mane wach mangima mokalo nyakwara Mugajwang' okaw yweyo koso otim nang'o nyakwara Mugajwang' ndalo moko nowacho ni an koko ywagne okenge moko kaka jo Kenya ukawo ni mar iyudo ka kamoro ji dwaro demokrasia mochwiny to kamoro kod biro e weche mag yiero joma kedo matek mar dwaro demokrasia no to kamoro jopiny ok migi thuolo mar rito piny wana ketu wang'o nyakwara Mugajwang' ni to kinde mabiro nyime kochakore odiochieng' makiny dhi bedo nade mano bende dhi doko twak marwa tok sadek mano mar okinyi ma kawuono wabudhi ng'iyo ane to en ang'o marito jalob jatend piny Kenya migosi William Ruto bang' ka nyoro nowacho ni e bwo tende okang' mokwongo tik en duoko nengo mar ngima chien bire kinde mabende IMF bende owacho ni sirikal mar piny Kenya nyaka gol oko chenro moro amora ma gin go mar jolo yuto mar oganda jo Kenya kamoting'o subsidy mar fuel cha dhi bedo nade mane penjo maduong' mokalo nyakwara Mugajwang' ma bende jolonyo weche mag uchumi gi pesa biro temo ka kolo iye mar biro ng'eyo ni to bende en gima dhi timore kuom thuolo ma en owuon owacho gi dhoge ma en chenro mari ma kaka waneno nyakwara Mugajwang' imbi nyalo ng'isowa pache achiel kachiel e weche duto buora ma wasegoye mbaka nyaka ne wachak chenro okinyi ma kawuono wakawo yweyo kete mana ka ma en kaka wanene Niliitwa Githeriman 2017 tukaenda State House na bibi yangu, nikaenda nikapatiwa samba, nikapatiwa cheki yangu na nikapatiwa mpaka title. Uko na surprise nyingine unataka kupatia wa Kenya? Yes, niko na kanini kakitu kakubeba uji na ugali. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
nyako ni ok pek. En ranyisi mar hera manie kindwa. To hera no onge ng'ama biro ketho. To ji duto te kae modak e odni. Wera mana nyaka chiete ma bende jaoda be ohero. Kapki gidhi han nyaka riwarus kendo. Mondo mi gichak ngima manyien. Wakai. Winja. Mae kum mami. Wakai. Make Taboo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Wuond koda ndhoga timore pile ka pile, to joma onge ketho ema hinyore ahinya. Apo mi ywak maliti. Kata kamano, hera pod riore kendo medo lo. Aheri ahinya to. Ka joma moko geng'o joma gihero kuom yudo rem. Hera mar anyuola medo mana loyo. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mar otieno, mana e Ramogi TV. Be in kod penjo mora mora? Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth, wakeloni puonj maliw moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni owacho ni nigi tuo mar kansa, mae ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore ma biro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno, saa 12 e penj laktar, mana e Ramogi TV. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakeloni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111 ngeso ka ngeso saa 1:45 mar otieno gi Rabala Kwasi Owad gi Rajabu kod Odhiambo Wuonyangege. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum, to ok thum athuma, thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo. En rege owake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien gi thumbe machon muero. Wadonjo kod sukus e sa machon. Kitai kod DJ Vic, mana e ngoma owake. Pile pile kik bai kata matin. Samoro inyalo tiyo kod gigo maonge kod mo mang'eny ma bende dendo gi dho ngere ni wipes e golo makeup kata yweyo wang'i. Mara kamano nyakoro mga juang nitie ote kandi mag jokanyana modhuro ma bende gin neno weche mopogore opogore. Mbaka ne gin mbaka ma gonyo chuny, manyo twere, manyo bedo mapek, gin mbaka ma bende gero piny, nikech kata mana Biblos bende puonjowa ni Nyasaye wuon kane gero piny, nen mana wach kende mano gero piny. Ote wacho ni maka juma jakom osetemo ndi, gima osebedo ka mako dhoga en millennials, joma tindo ma sani tiyo kod social media e yore mag jaro nyaka jakom wuon. Nyaka ging'e ni kata mana thuolo mar loso gi gombaka no, jakom ema nokedo matek ahinya mondo thuolo ma kamano bedie. Edwin from Mombasa, an kaka nene en e kindwa wan joka nyanam, nitiere jok machwalo mach
ka ok ging'eyo ni kelo sigu kuom wan. Loso kod mbaka mang'eny e kind oganda ma ok gin jowa watang'uru ahinya. Osiepe moko ok gin osiepe kindwa. Mbaka e kind osiepe miyo jowa sikwa yudo answers kaka ginyalo tiyo kodwa kaka gihero. Mano e somo manitie kako nene. Be ung'e ni gimoro amora man gi chakruok nyaka bed gi gikone. Joma ne wan godo Mombasa ne ok okonya wuok mane tol mane watiyogo nikech ne gikia tiend ngero no. To koro sani to ineno ka gisedhi kama chielo. Mano John Awiti wacho kama ne ote mare. Maka joma oganda jokanyanam nyaka ket mainogi e weche mag loso mwandu. Na mora ahinya gi ratil manyoro mar konyo keto geno kuom oganda wa. Jakom to nyalo bedo mos, jo Kenya ochandra chanda mondo mi gigomb jakom owuon. Ni gima bere lweti berne ineno mana kionge kode. Kosewei. Kowacho kanyo ni jakom e kidi ma jogedo odagi madine ogero Kenya ni. An omako dhoga ni 6,000 ni. Daunyo onyango koro ok dhi yude. Ni mar sirikal michiocha osebedo kadeko. Ezekiel Opinya wacho kama ne ote mare kam. Maka jumadiri nyaka wachi. En jo Kenya kwanza joka ojipanga maber ahinya. Gin sani koro ging'iyo 2027 to jowa pod medo ywak. Jowa nyaka ket mainogi e siasa ma 2027 ko rito counties mekwa. Victor Nyinga en Selina Dhiambo ng'isa ni chandruok mapek ahinya ma jaluo samoro ne pok kete pache. Ne wadich ahinya gi siasa ma national to which no will kod siasa magwa ma counties mekwa. Penjo ene joma no yier ka governors be gin joma nyalo loko counties mekwa mondo kik obed jok minyiero kinde ka kinde. Parne jokanyanam ni ne wabedo kod Dr. Dhiambo Mbai mano kelo concept ma devolution ni. Mago mana yawuoto na giduto. Rieko mane Nyasaye omiyowa en rieko ma oganda mamoko ok nyal mayo angang'. Mogik tik ng'ato wacho kane maka joma otimore maber ni kamoro jakom ok dhi bedo president mar piny Kenya. Mak mane gik motimo ne Kenya biro bedo karapar. Nochung' adieri, ratiro, thuolo magute mag fwambo, bar migawo madomo mojiwore kod beyo mamoko. Tikona kanyo ni president manyien ma kiny donjo kiny ni wich liech madhi make en gop ma Kenya nigo kachiel kod osuru ma jo Kenya pod ywago. Wana ketu wang'wa ni to bende odhi duoke chien koso dhi bedo nade. John Riaga kod Fred. Jopiny wuoyo, gimbe gineno gik moko pogore opogore. John kachako kodi iwinjo kaka jopiny wuoyo e yor ote machok mar SMS ni. En ang'o minyalo wache kuom masanja mikwanogo? Wach mawinjo kanyo, awinjo ka ng'ato ywak kuom jomiluongo ni millennials. Millennials gin yawa mapod tindo. To nago mbaka kamoro to wach mane wawacho mane nyiedhore oko kanyo en ni thoth jowa matindo gi ok ging'eyo wuoth kama wuoth oaye. Gin joma donjo wuoth gie kore. Kamoro makosa mane watimo en ni ne ok opuonjgi maber. Namba 1 gimomiyo nyaka ne giregister ne gindikre kaka jokura. Kato namba 2 joma nondikore ne jokura go ne ok onyisgi gimomiyo nyaka giwuog oko mondo gigo kura. Nikech kiyudo kaka campaign ne chalo. Ne ok wawuoyo kodgi gi duol maling' mondo wanyisgi nikech ne gindikore gikawo kura. Thothgi nonyuol ka Raila wacho ni Kibaki tosha. Sani ne giromo go kura. Miyo kore ka gidongo to weche ma king'iyo siasa ma deep e yo matut to ne ok giwinji. Namba 2 en ni nyaka koro waket pachwa, awinjo ka jawinjo moro wacho kanyo e weche mag loso mwandu mondo wan wawegi wang'e ni kaka adak Kisumo ka en ang'o manyalo timo Kisumo ka mondo agerrago an wegi. To ere kaka county government ma Kisumo nyalo nyayo gerruok mara mondo mi agerra ma ok ang'eyo ni president en ng'at machal nade. E piny ka nitiere oganda mamoko magin kata wach president go be ok gidich godo, gin gidwa mana neno to MCA, governor, MP, senator gi women rep margi gin jok machalo nade bende nyalo konyogi. Gin siasa mamalo ni be giwinja. Aparo ni kanyo e kama wachiko. To katieko mogik e sama koro wadwa dok mondo
wangi weche wa kaka wanyalo gerore e counties wa. Aparo ni wan gi governors mabeyo ma wigi ler. Ena ni koro wan makoro nyaka wawuogi okayanga mondo wadhirgi. Nitie kaka wanyalo dhirogi ma ok wakelo koko, ma ok wakelo tulo, gik machalo kaka public participation. Nyaka koro ana awuon adhiye. Anyalo wacho kani pok adhiga e mora mora ke samora feel ni gik machando ji Kajulu ward ma agoye kura an gigo oko chuna. Tieni an koro nyaka wuog oko, an maparo ni ang'eyo mondo adhi e public participation, mondo ane ni sama itimo budgeting mar county, an bende antie, mondo ang'e ni tang'o matimore kanyo. Kanye ma nyaka wachake. Koro iketo wang'i e dongruok mar county, to bende iketo wang'i e dongruok mar in iwegi. En ang'o minyalo timo? Binyalo pidho alodi moro, binyalo pidho gwendi moko, inyalo timo ohala ni moro mondo mi okelni dongruok mari in iwegi. Kamano. Erokamano nya. Fred, weche pod pek, oganda pod chunygi pod omoko nikech nen lendo mane ok ne gene ne dhi wuok ka nowuok cha. Sani oganda luwo ka gomba ka wacho ni maino gi nyaka koro gikete loso mwandu e counties margi. Dibe ni mane yo makoro oganda onego beni koro ng'eyo kendo githegre gi siasa mamalo ne. Victor, mano yo kendo adwa yie gi jok ma paro kamano ni maino mathoth koro nyaka waket e counties to gi dongruok mar kor gwenge. Mano kaluwore gi weche ma koro chuno ni piny owacho mamalo, kaluwore gi weche mag tiere mag devolution, omenda nyaka ter piny. Koro kaka wabiro tiyo go omenda gi kaka wabiro tiyo go omenda gi e weche mag dongruok, mano e gima dhi konyo jopiny. Siasa mamalo bende ok wanyal pogore godo chuth, nikech wang'eyo ni nitiere decisions ma kaka siasa mamalo gore affect kata weche ma timore e dongruok mar kor gwenge. Nitiere nderni ma samoro ok nyal losi gi county government ma pod nitiere e bwo national government. Nitiere migepe mamoko ma pod nitiere, ok migepe tema no bedo devolved. Nitiere migepe ma pod nitiere e bwo national government. Koro magi kuonde ma wabiro e geno kuom wabunge mancha ne wayiero mantiere e bwo riwruok mar Azimio mondo mi gine ni gisundo. Kuom ranyisi kani ng'iyo gima ne migosi William Ruto wacho nyoro, no wacho ni jumani obiro lando nengo mbolea manyien. To kamonego beni idhi nyiewe e mbolea pesa manyien kata nengo ne. Bende no wacho ni nengo mogo. Koro sama no wacho mbolea, ntiwinjo ko wacho mbolea mag chai, mbolea mag kawa gi mamoko. Onego beni koro kaka wabunge mawa sunde ni to mbolea mar niang' kaka kuonde wantiere pur niang'. To ene gi plan mane. Onego bedni sunde ni seche ma girango weche mag kahawa gi weche mag chai gi weche mag mirama no wuoyeka. Wan to weche wagin mage. Nikech chik wacho ni kata doko ni koro nja ne ok wagone ombulu kamano, to en ker mar Kenya mangima. Nyakotin ne jo Kenya duto te, moko deo. Mancha ne ogone ombulu gima ne ok ogone ombulu. Nikech bende en iwuon ok ong'eyo ni ng'ama ncha ne ok ogone ombulu. Nikech ombulu en siri. Ombulu en siri. Kata an ko penja to pok awacho ni ncha ne ok agone. Ok ong'eyo kata migosi Raila Odinga no gochone kata ne ok ogochone. En mong'eyo. Koro miyo gima duong' ma wantiere godo Victor, ni kaseche ma wadoka e weche mag dongruok mar kor gwenge ok wanyal ok nyal wil gi malo. To king'iyo kuom ranyisi kaka sani nitie jawinjo ma loso godo ka e kaunti ma Kisumu, unyiso wa ni okona ni gima hinyo gi sani gin kaka ginyalo nwang'o hola. Nikech hola ma ginwang'o ka interest mag gi ni malo. Masani ndo ka nitiere nyaka jo Masai moko ema koro dhi owuok miyo gi hola Kisumu kanyo, to interest ma gichajo en kata mana 20%. Tiyudo ka samoro ng'ato dhi okaw gire moro matin modhi oketo kucho, target mar jok machiwo hola ina gi miluongo ni Shylock gi en ni ok odwar ni mondo iduok ne pesa ne, to giri michiwo ni kata ka log bugi ni ma e target mare. Ere kaka jowa economist magwa mantiere Lake Region Economic Block nyalo konyo jowa mondo gibiye gi financial institutions moko, paro makamagi yande ntiere ma jowa nyalo kawe. Ne ntiere paro moro ni ginyalo golo kata omenda matin to giket bengi moro. Gikit bengi moro Lake Region Economic Block ma jowa nyalo kawe omenda to giduoko gi interest matin. Masamoro nyalo bedo kata mana atamalo abich kende. Kuri yudo ka ok wadhi bedo gi jok gimamiyo iwalo ute ji. En ni samoro ng'ato dhi okaw loan to interest modwa chulo
wuok moloyo kata mana loan manokawo. Samoro bende puonjruok makare ok omiye. Koro iyudo ka ng'ato dhi okawo loan to en gima otimo gi loan ni odhi omedo dhako mar ariyo. Kata okawo loan ni to chame kata ochulo godo school fees. Ikoni dongruok tiende ng'eny. Dongruok tiende ng'eny. Samoro en medo dhako ne mone en dongruok ne. To koro kiny ibi walude ni ibi walode makoro nyaka dhako ni gichak gidong godo ginindo godo e koyo. Koro mano ok en dongruok. Erokamano. Kapok odhi e agenda machielo John Riaga, nitie ng'ato penjo ka ni to ondike gi dhongere, is it time for the Luo nation to have different political parties? Kendo owinjore mar mondo mi kata ka yiero ji wangelo duond buche mag siasa mopogore kod keto tong' e atonga achiel ni. Ma ote mar Elijah be ochako joni we anyisi gimoro Luo nyaka lok pachgi kaito Luo puonjore bedo gi parties mang'eny, kik gisike ot achiel maka ot wang' to koro ji nie ji wang' te jomoko nyaka bedo oko. Elijah nene kamano. Victor, bedo gi parties mang'eny ok en gima inyalo bet piny ti iwacho ni koro wabed gi parties mang'eny. En gima kisungu luongo ni spontaneous. Ng'ato biro nyiedhore gi mare to koro ji ema ng'iye to wacho ni waluw bang' ng'ane. Taparo ni gima duong' en keto party as an institution manyalo serve jopiny. Tiende na nyalo bet kanyo to kata ka ok ayudo gima adwaro to pod anyalo chung' to wacho ni party na ni gi ideologies mage. Aneno ka pod en kama ber. Ang'eyo ni penjo no biro nikech samoro bana no king'iyo kuonde machalo kaka Tok Kodera ka kata king'iyo jogot ma Kisii bathe ka iyudo ka gikikore ahinya to samoro inyalo wacho ni konyogi nikech inyalo yudo ka ng'at gimoro donjo ka ng'at gimoro donjo ka ng'at gimoro donjo ka koro gikere maber mana kaka iwacho ni tong' ok kete agulu achiel. To bende en gi rachne nikech sama inyalo dwaru mondo par kanyakla to kuparo kanyakla ka un e duol achiel to un gi teko. Ineno ka gwengego biluongo gi ni swing votes. Tiende ni ng'ata nyalo dhi to wuoyo kuno to kura nyalo lwar kamoro amora. En gima ber bathe konchiel bende en gi rachne bathe konchiel. To gima duong' en ni ok en gima wanyalo pango. Ni koro Victor many party, Riaga many party, Edwin Ive many party mondo wabed godo mang'eny. Gima onego watim kaka oganda en ni wabed thuolo. Ma kanyiedhora ma apoka sieko gi party na moro tok nyisa ni ipingo ODM. No in irach koro idwa lawi ipingo ODM. Ijasiko ganda. Chiwa thuolo mno wacho ni in mani ikelo ni to gine gi chal nade, ideas gi chal nade. John Riaga, thothne iloke ni inori gi wasigu mondo itiekwa. To adiera maber. Onge ng'ami oro. Adieri mar wacho wan gi duol buche. Ng'ami oro ka ni koro in di mondo ikethi gima oselos kacha. Ok apar ka nitiere ng'ato ma kech associations ng'eny politics ka association inyalo bedo ni go mbaka gi ng'ane to koro kiny koneni gi ng'ane to niyo ng'ane no pesa muneno go ng'ane moore godo mondo kethi ok apar kaka mane kaka timore. Koro moving forward wanyalo yawo pachwa mondo ng'ata kobiro to kapok wariembe ni oori mondo ikethi to wachika ne ite ni in be wachane marino mondo wawinji. Erokamano. Mi apenjora kama John Riaga kapok aweyi. Be kaluo ka be nyalo chopo kinde ma ng'ama lwetene nono be jopiny nyalo yiero kaka gwenge mamoko ne winjo ng'ama ne timo na campaign gi kanye na punda e yor manyo ombulu koso wan nyaka lweti bed mamor minyalo loso godo pap. En wach ma Victor aparo ni nitie wach moro dada wacho mbele kacha to wiya wil sama wawacho weche mag okuodo. Mae yiero mane waneno ka wabunge mag joluo te nodok mana kiweyo Ouda ma Kisumu Central golago aluoch. Pile democracy kaka wang'e pile nyaka bed ni jomoko ne lware oko. Koro mano mar achiel. Mar ariyo ka wawuoyo wi yawo pachwa kaka oganda aparo ni nyaka koro wachak ng'iyo ji. An ka wuok nadhi bedo bunge ma Kasipul to kik penja ni to ere gari miriembo in gi pesa di e bengi. Onego ng'i wich kaler mondo wachi ni kaka mondo Kasipul nyalo nyisa ni waneni ga kiwuoye kaka wanene to waneno ka wi ler iromo bedo mujumbe
iromo bedo mujumbe marwa mondo kik penya ni to odirom nade isetimo ang'o gini e gweng' ka mondo mi aparo ni bende obro miyo wa nying maber nikech wanene kuonde mamoko wa celebrate joma chalo kaka Toto ma woman rep ma Bomet wa celebrate joma ne timo campaign koidho mana punda wa celebrate wey machielo mana neno bende ni choko ne achoka pesa wadwa ng'iyo gini to bende gidhi tiyo nade kopo kipimo kod jogo manodhi nikech ne gin gi pesa ne ginyalo yuko jamna. Aparo ni we have a lesson to learn. Igni abichgi kwad buro dhi e yiero mabiro to wanyalo keto jogo mochung' e ratil makoro bet opogore matin gi kaka wapimo gi ga pile. Erokamano. Nyaka wanondo waket jogi ratil te. Ne wacho kacha ni bengi nyaka obedgo. Anyalo paro ndalo moko Lake Region Economic Block counties 14 ka ne obedo gi paro mar bedo kod bengi margi. En lek monego beni koro waluone ni nochopo gi kanye. Mak mani koro keto tong' e adida achiel ni kelo ber koso kelo rach. Adiri mar wach en ni Kaluo wan gi duond buche mag siasa mathoth ndi ka Kenya ma kuonde mamoko Kenya ka kendo nitie jowa mang'eny manochung' kod duond buche mopogore opogore mag siasa. Victor, yena apogra kodi e paro kendo apogra gi John Riaga e paro. Wan gi devolution ma osebiro. Koro miyo ok apar ni wadwaro buche mathoth mag siasa. Gima nyaka ikwong ing'i into buche mathoth gi sama gibiro ga to gikonyo jomage. Achako mara moro mondo mi ang'i kaka nyalo konyorago awuon. Nekech kaka John wacho no ni gigi ka giwuok to giwuok ga mana kendgi. Jatelo ka sama wuok ma ng'ato ailo to wuok awuoka kende tido ka ji chako luwe. Koro kaka ji luwe to wuok awuoka kende to kwa dwa wacho ni mondo wabed kod gi mathoth tibiro nwang'o ka kinde duto ng'at ka ng'ato manyo iye. Victor, gima nomiyo wan wabedo gi luor kakonagi en ni ne wareact kaka unit. Wan joma ko amua to amua kane wang'ado ni rach to rach. Wan emwaketo history mokwongo kama ombulu ma 2017 manonego nuo ne oko goma kata onge gima nodonje polling station. Koro miyo ncho miyo waluor to ka wapogore nekech wabiro wuok e dhoudi makama joma ya loka ni joma ya loka cha biro bedo gi party gi kasto korido kidhi chawa nekech owaonge gi duol to sama in gi duol motegno kata nyuola ka nigi duol to anyuola machielo cha kadwa chomo gi tir to nitiere kaka ging'ini to ere ng'ama wanyalo wuoyo godo. Tiende niya wan koro ka wadhi bedo gi buche mang'eny ma ng'at ka ng'ato nyalo wuoyo kien to nitiere gima wazungu nokelo miluongo ni divide and rule. Kidwaro donjo to tiene ikwongi ikaw ng'ani iketo koni ikaw ng'ani koro kedo gi ng'ani koro wakedo wawegi to kwa kedo wawegi ere kaka wanyalo bedo motegno mondo wan bende wawegi wadhi approach joka nikech kadoloko ni ma obawa to kowacho ni biro bawa kinde duto pod wanyalo regroup mwachak waduogi kata doko ni mano ogowa matek kamano. Samoro pod wanyalo chakwa duogi mana kaka mwachako duogi mwachokre kanyakla mwachak wanwang' teko ni ema wanyalo dhi bagen godo go gendi ni mamoko. Nekech gima ng'iyo siasa mar Kenya en siasa motenore gi dhoudi. Ing'iyo ni wan kaka oganda unukelang'o to un gang'o to ka usepogoru ma wang'e ni ng'ane osedhi gi milion 1 ng'ane iye kacho osedhi gi milion 3 koro uonge duol to sama ubire mesa mipogie lemo mamalo kata kek mamalo ni upogo kaluore gi gima ne ubirogo. Mae momiyo migosi Raila Odinga kane wuoyo to miyo ne obedo ne mayot mondo mi Kalonzo Musyoka kata migosi Uhuru Kenyatta mondo riwe lwedo nikech ikwongi neno gima ibiro godo to sama wapogore kaka wang'iyo ni Simon mineno ni ema nondhogo Yesu. Koro jasiasa kinde duto ng'iyo mare pesa ema nondhogo Yesu to koro ka ng'ani osedhi oneno mare tibi miye mare matin mondo Ogweno kata Fred dhi ked gi Victor kichwano ka Victor wuok ng'at machielo dhi oketi. Koro nyaka waduog kanyakle momiya wacho ni e thuolo ma wanie ni en thuolo mar ywak to sama ng'ato ywak kata ka ng'ato nigi lit okone gi nyis ng'ano ni kik ywagi. Ano ka jomoko nyiso joluo ma chuny gi lit ni weuru ywak ahinya weuru we ji ywagi nikech ka ng'ato ywak motieko ywagno to kubi winjo remno kuom thuolo malach to kitame ywak to biro bedo gi gino kuom ndalo. Joocho wacho ga kamano ni ka ng'ato ywak tikonye ywak wewe ywak kabisa to kotieko maber to gino rumo kae to bang'e wabiro chak wachokore kendo mwaduo kaka joka ng'ato mwang'ini koro ma yo mwabiro luwo nikech thuolo ponitie. Erokamano. Nyakwaram Gajwang' obiro kawo yueyo koro machielo kendo Nyakwaram Gajwang' to gima nyaka ing'e
eni ma en mbaka magero piny bana no ka ji oro ote kaendi pisi oda kala kani Mombasa ng'isa kani maka jomo yawre gimone otiende Amolo wacho en adieri nikech campaign mar jakom nitiere joma ne oteka nyara kendo campaign margi ne gigoyo kendo giriembo parties manie Azimio ne gin jo ODM kendgi pisi wacho kama ne ote mareka maka joma awinjo maleo kabisa an chairman mas wiluongo ni Jaguba kata David Maraga anaero kama na kuom ketera Ramogi TV machalo ka wacho ni adieri nyaka wachi mondo ganda luo chang kuom midhiero mar yiero ma higa ka higa gi mibadhi nyaka wacha adieri to joor bura nyaka los chike moko maketo ni ok en jakom mar IBC kende mabedo gi teko mar lando duoko mogik mar ombulu mar komatel piny Kenya nono to jibro aye gi rach kendo ma ote mar Joshua Ogembo ero kama na nya nyakore mogo jewang mopogore kod mano tarik 13 mano kiny oganda jo Kenya rito gi siso odiochieng' no ma bende jalup jatend piny Kenya William Ruto dhi chame muma kaka jatend piny Kenya mar 5 mar piny Kenya to en ang'o hie marite e apis mare odiochieng' mano manyoro no wacho ni ka oseketo lwete muma ne to dhi neno ka oduoko nengo mar mbolea chien kaachiel kod nengo mar ngima mobemo jo Kenya bende chien dhi bedo nade jolony weche mag uchumi biro temo konyowa goe wachni ni to be en gima inyalo tim aruya kamano owinjore kaka jalup jatend piny Kenya William Ruto ne loso nyoro. Nimeketi chini na watu wa Wizara ya Kilimo na nitawatangazia bei mpya ya mbolea ambayo tutakuwa tumepunguza wiki hii ambayo inaanza kesho, kwa sababu tunaanza safari ya kubadilisha kilimo from next week. Vile vile mimi nataka mjue tayari nimefanya mkutano na Wizara ya Kilimo ili tuanze kushughulikia bei ya unga. So hii cartel mniwachie. Nikiweka tu Biblia Tuesday chini mimi na wao. I am looking forward to the day soon enough when we can borrow from the savings of the people of Kenya to run our development instead of borrowing from other countries. And that is what holds the future for us. I am encouraging the people of Kenya as we work together to get our economy out of the mud. I am asking every Kenyan that we must do two very important things. Each and every one of us must pay their taxes, and I have said I am going to lead from the front in making sure I pay my taxes. Abro timo kinda mar biro neno ni ja Kenya ka ja Kenya ochulo usuru mare to bro chako kode eno wuon nyakwar Mgajwang wadu kendo Ramogi FM bende kokalo kuom chenro mari makaka wanene wuok tich mano makawuono nyakwar Mgajwang singo siasa orumo singo gisera ema koro ganda jo Kenya rito kochakre kiny kaka eno wuon osesingo gi dhoge. John Riaga wang'eyo ni higni 10 mag Uhuru Kenyatta nyo bedo gi pek mag weche mag uchumi goyo ma Kenya nigo watekidwa gi pinje ma oko ne okosebedo maber mokalo luoro mokonyo nitiere weche ma sirkal timo kaka mar CBC ni jalup jatend piny Kenya ne sirkal makoro tieko tich kinyni sani koro miyo wirwath mondo ta en ang'o miparo ni nie lwete manyaka kuongo tim ne oganda jo Kenya. Erokamano Victor, adwa chako gi wacho kama e kanisa maleme ma jadwenni wan gi gimoro ni lesson study. Sabato mokalo ne wapuonjore e wach moro ewi gimiluongo ni horuok. Kisungu luongo ni patience. Oganda ma wadil godo sani, oganda jo Kenya thothgi mane iluongo ni millennials ka ng'enygi gin joma tindo, ok gihero gik mabudho. En odwaro gima kinyise nadhi timo to kibudha ahinya kapok itimori nade kapok itime. Ma en challenge maduong' ahinya ma President William Ruto chakre kiny nyaka ne ni onavigate e yo maber. Koro kiny kosechamo muma en owuon ema owacho gi dhoge ni Ministry mar Agriculture ne gisebed godo gi twak kendo gik moko ariyo mowacho en fertilizer, mbolea kaachiel kod nengo mar mogo.
inyalo paro kapok wadhi e yiero, sirikal mar Uhuru Kenyatta nyocha otemo duoko mogo piny, to ne gitime gi gimiluongo ni subsidy. To Fred bende nowacho mbele kacha, nitiere ng'eni nikech gowi debt burden ma wan godo kaka piny, osemiyo ng'eni iwachoga pile ni gowi nyalo miyo ichayi, ng'ama oholi nyalo chayi, nyalo chopo kama koro otimi nade, ochayie. Waduto wang'eyo kaka wan kaka wuono, en ni migepe kaka mar IMF ma bende miyo Kenya gowi. Samoro gichung' achung'a to giwacho ni one subsidy no kik mi jo Kenya. Wadwa ni mondo jo Kenya oti matek mondo giwinj. Ok ang'eyo ni en motivation mane ma gin godo. To ka William Ruto nyalo cheko weche mag nengo mbolea, kata koketo subsidy kata ka ok oketo, to ma ok otuomore gi migepe kaka mag IMF, taparo no nyalo dhi maber. Kech uchumi mar Kenya, kata en owuon wacho ni nie ei chuodho. To en adier ni en ei chuodho, kech ji thagore. Kendo ng'eni nowachore toke kacha ni kane Supreme Court olendo. Wach machielo manomiyo ji ok oolore ndara ni kelo kata tulo, en kech uchumi. Ng'ato penjore ni koro awe yawo duka na mondo ausi adhi ago koke ndara. Bro bedo nade? Ere kaka gik makama nyalo timore? Tiende ni uchumi rach, en gima nyaka tim nade? En gima nyaka losi e yo mapiyo ahinya. Watimo mos John Riaga, watimo mos kuom chochni matin ma janeno mar Wanene screen mare, watimo Majwang, watimo mos makende kendo wan achiel kachiel yamo. John Riaga, thuolo pod mari. John Riaga, wabro duogo ir John Riaga bang' kinde manok kende. Fred, pek marito Ruto, ma e chuny wach koro. Sani koro osemi ting' marito oganda jo Kenya milion 50 gi wiye. Yiena mondo awach ni nitiere pek ma kore lach marite. To gima ber kata motimore maber komachielo en ni achiel kata thoth mag pek gi gin gik mane gichako e sirikand Jubilee. Ka nitiere gik mane otimore marach, to sama ne sirikand Jubilee obire ma osebede deputy president kuom thuolo mar higa 10, gin gigo ma giwegi ne gichako. Koro obiro yware gi moko kuom musike ma giwegi ne giketo. King'iyo weche mag gope, masani iwacho ni piny Kenya ma nyalo romo